Ago ne Nyasaye erokamano okinyi mar Jumapili machielo ma Nyasaye ochako timo mondo achak anwang'ra e TV mar Lolwe ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. O Nyasaye osetimo maber kendo achako dwe machielo dwe mar ariyo ma e Jumapili mokwongo. Nyasaye moseritwa mwatieko Januari momiyo waneno dwe mar ariyo wagone erokamano nikech ber mare kod ng'wono mare. O Nyasaye nochako miya thuolo gokinyi mar Jumapili ni mondo achak adonj e studio ka mondo mi wachak wasom kuom wach Nyasaye kendo wapuonjre bang'e walam kodi in janeno. Mano emomiyo akwayi ni kaw thuolo mari e thuolo mar okinyi sani ibed piny tikaw mumbi mondo wasom kodi a wach manie muma. Bang'e wapuonjre wach madwa nasom mondo walam kodi Nyasaye katieko. Mano emomiyo bed piny mos, Nyasachwa osekela ka mondo mi wawinjre e wach manade madwadwar mondo wapuonjre kawuono. O En pod mwaka pod eko chako kendo ji mang'eny nikod mipango mabeyo monego Nyasaye timnigi e mwakani. To weche duto te ondiki e Muma ni oket weche duto midwaro timo e lwet Ruoth Nyasaye eka gik miparo notimre. Mano emomiyo kata ka in kod weche moko ma chunyi dwaro mondo ichopie mwakani, To Nyasaye kende e ngas ma ng'ato nyalo idhogo mochop e gik ma odwaro mondo otimre e ngimane mabeyo. Mano emomiyo ka Nyasaye okela, adwa ni mondo wawinjre kodi kendo wapuonjre kodi e wach madwa nasom sani. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Murmalanga e piny Siaya County, sani adak e piny Nairobi ka. Nyasachwa omiya thuoloni kendo mondo achak adog kodi e muma mar Isaya Ema adwa ni mondo asomie wach mondiki Isaya 3 matindo 10 e kama adwa ni wasomie gokinyi ma kawuono kendo. Sama wasomo kanyo adwa ni ichik iti malong'o kabisa mondo iwinj wach madwa nasom nikech ji mang'eny lemo ka gilaumu Nyasaye ni Nyasaye ok winjgi, Nyasaye ok timnigi ka ok gifwenyo gimomiyo Nyasaye oling' kok odwok gima gidwaro. Koro Muma mar Isaya 3 matindo 10 wacho niya, Wachuru kuom joma kare ni, piny obiro dhi kodgi maber, nimar ginicham olemb timbegi. Yaye ng'ama rach, chandruok nobed kuomi, nimar ginimiyi ginimiye kaka tich lwete obet. Mano e wach masomo sani madwa ni mondo wawinjre gokinyi ma kawuono. O, nitie Nyasaye mane ochweyo dhano e kite owuon kendo kuom gik moko te ma Nyasaye ochweyo, dhano ema Nyasaye ohero moloyo gimoro amora. Mano emomiyo nomiyo dhano teko mar wuoyo kendo omiyo dhano teko mar winjo To omiyo dhano rieko moyombo rieko mag gik moko te mane ochweyo, kendo Muma wacho ni Nyasaye nochweyo dhano e kido mar Nyasaye. Koro o, Nyasaye kaka jachwech kendo kaka wuoro, chunye ma iye dwaro mondo joge kendo dhano mane ochweyo odag e ngima maber mamiyo nyinge duong'. Kendo Nyasaye ok ohero mondo ng'ato odag e chandruok. Kendo Nyasaye ok ohero mondo ng'ato otho kapok ndalone mag tho ochopo. Nyasaye be ok ohero mondo ng'ato odag e ngima mar ywagruok ka onge kwe. Nyasaye dwaro mondo jogi obed kod kwe kendo piny odhi maber kokalo kuom joge mane ochweyo. Mano emomiyo kisomo Muma mar chakruok to ka Nyasaye chieng' moro odhi limo Adam e puodho to yudo ka Adam okuyo nikech Adam ni kende. Nyasaye noparo yo machielo ma dogolgo kuyo mar Adam ma nochweyo ne dhako momiye mondo gibedgo ma koro nyalo miyo obed kod kwe. Koro Nyasachwa dwaro kwe kendo dwaro ber ni wan wawegi kendo dwaro mondo wadhi maber. Muma moro wacho e Mumb Jeremia, nang'eyo weche maparo kuomu, aparo mondo kwe obedi ok masich piny, mondo amiu gima unyalo geno bang'e. Mano e mipango kod paro ma Nyasaye nigo gi dhano. To gimokelo chandruok momiyo gik ma Nyasaye dwaro ok timrenwa kendo momiyo wadak e ngima mok mor Nyasaye, momiyo gik ma Nyasaye nopango mondo wachopi ok wanyal chope, en wach achiel kende. Nitie jal miluongo ni Satan ma jasik Nyasaye. En ka nonwang'o ni Nyasaye ochweyo dhano e kite Nyasaye wuon, to nodwaro yo mondo okethgo dhano kod Nyasaye mondo dhano odag e maisha ma en owuon ema odwaro. Yorno nong'eyo ni Nyasaye en holy, Nyasaye en ng'ama ler kendo ok odwar richo, ok odwar chilo. Kendo nong'eyo maber ahinya nikech Satan ne en achiel kuom malaika madongo mag Nyasaye e polo. Koro ong'eyo Nyasaye kod kite kendo ong'eyo kaka Nyasaye dwaro. Yorno nodwaro yo ma dotim mondo dhano kik bed jakor Nyasaye. To nofwenyo ni komiyo dhano timo richo e nyim Nyasaye to Nyasaye nojwang'e. Kendo mano e gima nomiyo Nyasaye nowe dhano. Kendo kata ka Nyasaye nohero dhano, nolimo dhano, to chieng' ma dhano notim richo, chieng' ne Nyasaye nong'adie limbe mare molimogo dhano. Yorno jachien nobiro mokelo richo kuom dhano. Richo en chayo chik. To Nyasaye noketo chik ne Adam e puoth Eden, gik ma Adam ok onego tim kata ok onego cham. To jachien nochuno kata nowuondo Adam gi Hawa mondo gitim gima Nyasaye ok dwar. Lengo Satan kod gima notimo ni ne en mondo dhano gi Nyasaye kik bedi achiel, mondo oyud thuolo mar tawala ngima dhano kendo mar sando dhano. Mano emomiyo nobiro kod wach mar miriambo nikech ondiki noja miriambo mondo owuondgo dhano. To wachni en gima osedhi e generation ka generation komedo loso richo mapogo dhano gi Nyasaye. Kendo wachni omiyo kata e piny mwadakie sani, gik matimore gin gik maricho kendo madongo. Kendo dhano timo tim ma ok onego ng'at ma pache ler tim. Nikech jachien omako chuny ji gi richo mopogo dhano gi Nyasaye. Omiyo dhano timo gik maricho ahinya. Wadak e piny mopong' kod richo. Kendo sani kok itim richo tineno ng'at mofuwo. Nikech jachien otimo ji ma ji okwan richo ema ng'ato timo to eka ng'ato riek. Kendo Kata ka wuoyo sani, nitie ji mang'eny ma timbe maricho ema gineno kaka ohala. Kendo nitie gik ma ka gitimo to gineno gik ma itimo gi gik mowinjore kodgi. Ma kata gin jok madongo monego bed ranyisi maber ne jok manenogi, tiyudo ka tim ma ng'ama duong' timo en tim ma wich kuot mok ng'ama duong' onego tim. To sama otime nitie joma pake, nitie joma puoye, nitie joma werne nikech gima otimono. Yorno miyo richo mi duong' moloyo ber ma Nyasaye dwaro mondo dhano obedgo. Mas to gino miyo Nyasaye oweyo dhano mondo chandruok omakgi. Ondikie Muma mar Jorumi ni kane gidagi ng'eyo Nyasaye kokony, Nyasaye nojwang'ogi mowegi e paro mowitore. Sama ne ji odagi Nyasaye to ji owalo richo timbe piny mok ni kare, Nyasaye nodhi mojwang'o piny. Omiyo gik matimore gin gik maricho kabisa. Kendo sani kichiko iti kati news, tiwinjo jomodere ng'ama onego wadgi, ng'ama orepo nyathi matin, gik moko mok onego timre e ngima dhano mariek e gik matimore. Gimomiyo magi timore nikech dhano dagi Nyasaye to dhano yie richo ma gidwa ni gidaggo. Koro Muma wacho ni wachuru ne joma kare ni piny obro dhi kodgi maber nimar ginicham olemb timbegi. Tiende niya, ng'ato ko nyalo dwaro mondo obed ng'ama kare e nyim Nyasaye. Ka ng'ato nyalo yie mondo obed ng'ama owar gadiera, ok warruok mar dhi e kanisa, wuotho go muma, miumogo wang' ji, lakini warruok ma ka Nyasaye mar polo ng'iyi to yudo king'ama owar adier. Nikech sani to weche okikore. Sani weche okikore ma ng'at ng'eyo ng'at makare ng'ama ok kare seche moko nyalo chacho ng'ato. But ng'ato ka ng'ato ong'ere en owuon. Kinyalo chopo e warruok mar adier maricho iwe, maricho bende weyi. Kendo iwuoth e nyim Nyasaye morere tir kiluoro Nyasaye gadiera. To Muma wacho ni piny biro dhi kodi maber. Kendo ng'ama oyie kuom Nyasaye piny biro dhigo maber. Nikech obiro chamo olemo mar timbene. Ng'ama timbene kare chamo olemo makare ma tim makare okelone. Kendo ng'ama timbene kare dak e ngima makare ma tim makare okelone. Mano emomiyo jok modak koluoro Nyasaye mowuotho gi Nyasaye, ngimagi iyudo ka en ngima man kod kwe, ngima mogwedhi. Ok awuo e gweth mar mwandu mar piny nikech nitie joma nigi mwandu to dak e chandruok go mwandu go ma kata ber ma ginene mwandu go onge nikech gin mwandu mok oyud e yo mowinjore. Lakini ng'ama oyudo Nyasaye oyudo gweth nikech Nyasaye mokwongo en gweth lilo. Omiyi gweth mar ngima kendo omiyi gweth mar kwe mar chuny ma jomwandu dwaro to ok ginyal nwang'o. Nitie joma nigi bilionde mag pesa lakini onge kwe kata e chunye. E ng'ama nigi wasiwasi modak gi chandruok maber moneno onge. Gimomiyo onge kwe to onge ber nikech onge Yesu. Ndiko wacho ni Yesu iluongo ruoth mar Shalem, tiende ruoth mar kwe. Ng'ama oyudo Yesu Kristo, ng'ano oyudo kwe mok nyal nyiew kod mwandu mar piny. Oyudo kwe ma rieko mar skul ok nyal miyo ng'ato. Ng'ama oyudo Yesu. Koro Muma wacho ni wachuru joma kare. Joma kare gin joma owar. Joma owe richo, joma wuotho gi Nyasaye gadiera. Joma ok nitie joma lemo godiechieng' otieno to gitimo timbe mudho. Mago ok ema Nyasaye wuo kuomgi. Nyasaye wuoyo kuom ng'ama kare mowar mowe piny gi timbe piny to wuotho gi wach Nyasaye moriere. Muma wacho ni wachuru kuom joma kare ni piny obro dhi kodgi maber. Omera joma kamagi bro chamo piny kendo ginine ng'wono ginine ber ma Nyasaye miyo jogi moluore. Ginidag aming'a kendo Ruoth nobednigi jadiera. Joma kare. Koro kidwaro neno kwe mama, nikech seche moko awuoyo kodi okinyi, to ionge kwe ma chunyi neno madho sum kuom gik matimi. Chunyi parore ma gik miparo gin gik maricho kabisa. Nikech ikalo e weche moko matek ma ok ine kaka inyalo wuok e weche matimi. Gima nyalo nyisi ni kinyalo fwenyo warruok miyie kuom Yesu kata okinyi sama ineno ka yaleni, to kwe mawuoyeno biro donjo e ngimani automatically. Kendo chuny mosebedo ka sandino, Yesu ok wuod Nyasaye biro pudhe oko e ngimani. Nikech gik mamiyo ji chopo e paro maricho gin chandruok kod lwenje ma gikale. Inyalo yudo ka dhako odak e ot to oonge kwe gi dichwo, kendo dichwo timone timbe moko mok miye kwe. To weche gi jachien pong'ogo chunye, to chunye yalo ne weche maricho kata mana mondo mi odere. Iwinjo, derruok ok en solution. Gima onego ing'e nitie Nyasaye ma nooro Yesu Kristo ma wuode mondo obi owar piny e lwet loch mag jachien masando piny, mondo ng'ama oyie kuom Yesu Kristo obed kod ngima mosiko. Koro kinyalo fwenyo Nyasaye maratego, Ruoth ma jachung' ne joge, miyie kuome kata okinyi sama yaleni, to wach ma somoni chopo kare kuomi, nuwachuru kuom joma kare ni, piny obiro dhi kodgi maber. Kata piny osebagi miwuotho kikwano lweti, nindo ok teri gotieno ka parruok chamo chunyi. Iwuoyo kendi ka janeko ka onge gima ber minyalo neno. To kiyie kuom Yesu Kristo, Muma ok oriambo, Muma wacho ni piny biro dhi kodi maber. Kata ji osechayi mosekwani ng'at mok dhano, nikech gimoro nyalo dong' kodi e kind ji, kata onyalo wali kind jodalau kata od minu miyudo ka nonyuolu ji mang'eny to in ema gima odong' kodi masandi momiyo nyaka nyithindo matindo mitelonegi e mwaka chayi kendo ibedo ng'at ma onge luor e kinde gi nyithindgi nikech gima timi kelo wich kuot ma ji osekwani ka ng'ama ok dhano to kinyalo yie kuom Yesu ja Nazareth jal mawuoyo kuome gokinyi sani to Muma wacho ni wachuru kuom joma kare ni piny obiro dhi kodgi maber. Tiende ni kinyalo yie kata okinyi sani, kata piny osebagni kodi mowiti oko, Nyasachwa biro duoki ma piny chak dhi kodi maber e odiechieng' man in iwali Yesu e ngimani. Muma wacho ni wachuru kuom joma kare ni piny obiro dhi kodgi maber nimar ginicham olemb timbegi. Tiende niya, mondo tuo obedie, Adam notimo richo ema nokelo tuo. Mondo tho obedie, Adam notimo richo ema nokelo tho. Tiende ka timbe Adam ne kare, ne dodak aming'a mok otho. Tuo dak obete, chandruok dak obete nikech Nyasaye nokete e puoth Eden kama ber lilo. To nikech tim Adam marach, omiyo gik moko no expect ochako timre e ngimane. Gima temo wacho en ang'o? Ka ng'ato nyalo walo Nyasaye mondo obed jakore, Ruoth nyalo umi mopandi, kendo onyalo riti mopidhi, onyalo umi kendo onyalo go kodi kambi. To ka Nyasaye ni kodwa, Paulo penjo jo-Rumi 8:31 matindo, ni koro wanawach ang'o kuom wechegi? Ka Nyasaye ni kodwa, ng'a manyalo bedo jawasikwa? Tiende ka Nyasaye obedo jakori, gik mineno masandigo ok nyal chak sandi kendo. Nikech Nyasaye wuon nokedni, Nyasaye wuon noumi kendo nolochni. Kati a e dala ma tho nege ji tieko nikech wan gi miere ma kama kochako kama to chuny ng'ato ka ng'ato chako likni ok ikia ni ng'ano miyike higano. Nikech wan gi dala ma nyaka ikie ng'ato ka mwaka, mwaka ka mwaka. Koro seche moko iseiko jomoko ma in be koro emidong'. To luoro mar tho no kodi kendo iwuoyo kendi kipenjo to wang'ni en an. Kinyalo fwenyo Yesu wuod Nyasaye, osiep Lazaro ja Bethania ng'at mane ochungo tho e dala gi Maritha, miwale ngimani to tho maneko dalanu ema chung'. Nikech okelo ngima kendo luoro kod kibaji mosemakino Yesu nyalo gole. Koro Isaya wacho, wachuru kuom joma kare ni piny obiro dhi kodgi maber, nimar ginicham olemb timbegi. Yaye ng'ama rach, rach nosik kuomi. Ng'at mok oyie kuom Nyasaye, ento kata piny wuonde nodhi maber to ong'e ni chandruok ochome tir. Wan kod miere ma ji odagie Nyasaye ka gitimo timbe juok mag ajuoke. Moko be sani jachien omako piny, jomoko donjo e lamo jochiende gi pidho majini gik maricho ma gitiyogo. To miere bilago king'iyogi gin miere matuo ma kata kidonjo to iyudo ka dala tuo. Onge gima ineno ka dhi maber nikech jachien ok nyal kelo konyruok ne dhano. Kendo wan gi miere moko ma kidonje tiyudo ka gik magalagala timore. Wan gi miere motieno tiwinjo ka jomoko wuoyo to gin joma ok ne. Gigo mbaka e dala ginyiero giluoro dala to kinde ma giwuoyo kamano to kata ka chiwo yie mamako ich nyaka iye magore piny nikech jochiende ni e dalano. Wan gi dala ma ka ochopo gotieno tiwinjo joma wuotho e wi tado kendo iwinjo jok mago ot kod kite. Mago miere ma dhano odak e igi. To nikech ne gidagi Nyasaye ma ne gikawo tim jachien mondo gitim, omiyo sani gikayo gik ma ne gichuoyo. Kendo iwinjo wan kod miere moko ma kata kokende nyar ng'ato ma nango oromo ma jaber, odonjo ka dende ngima kendo chwe, to bang' dweche adek dendi orumo, dende okethore mok ochal nyakono. Ni en dala machamo joma odakie iye. Omero tero ji en dala madhiro ji ochalo gari mar bas manowuok Nairobi koting'o ji kochomogo e reserve ye kogore piny motieko ji e bath barabara. Omera en dala ma ng'at mokalo nyaka um nikech wan gi miere ma kikalo e tok dichiel tiyudo koger udi mag mareba mag nengo to udigo joma odak e igi onge. Jochiende ochamo ji kanyo motieko udi odong' ka pekni ema odak e igi. Mago miere manie piny. Tiwinjo, nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo paro kata ni da onyuoli remo bilano. To onyalo goli gimokelo chandruok momiyo weche ok ber kod dala ma intie iye. Muma wacho ni ng'ama rach, rach nosik kode. Gimomiyo magi timore nikech wadagi Yesu. Ji odagi kawo Nyasaye mondo obed Nyasaye. Kendo jomoko timo gik moko maricho kabisa ka giparo ni mano e yo monego giluw. Apenjo niya, kata ka in dichuo kata ka in e dhako, ibed jaduong' kata dayo, ma kiyalo wach Nyasaye tidagi yie kuom Yesu, tiwalo timbe mag ajuoke kata ajuoke migeno kuomgi. Dhiye ka juogi ne dala juoga moriere. E gweng'u kanyo kata kama intie, ng'i kar juoga mineno ka juoga kari ochung'. Ka en ima kari opodho, tidhiga ire mondo okonyi. O in ima kari dhi podho molo kar ajuogano. Nitie Nyasaye mane ooro Yesu wuod Nyasaye mondo ng'ama oyie kuom Yesu kik lal. To ji odagi yie kuom Yesu omiyo piny olal. Piny obaro, piny ochomo bugo nikech gidagi Yesu wuod Nyasaye. Muma wacho ni ng'ama kare nocham olemb timbene, to ng'ama rach, rach nosik kode. Okinyi ma kawuono kiwinja kibet piny, gik mineno matimigo ikayoga mana gik timni kata tim mamani kata mar babani kata mar kwaru. Nikech wan gi jomoko mikumo kuom richo mane kweregi otimo. Seche moko kwaru ne janek mane jabilo to nonego jomoko mamoko norano. Ma kata kineno wuoyi moro wuotho e chiro e gweng'u kanyo ka janeko, tiwinjo ni kwaru ema norane. Koro ni ae remo bilano, i expect ni to kari mondo odongi, ok nodongi osiepna. Unless ni yudo Yesu mondo owari, mondo owed richo manotimre mokelo jemo. Momiyo kata sama yale ni wan gi chwo matiyo maber yudo pesa gin go mwandu to dala ok odog jachiend dala no lal kode oko en odak adaka ka pango dala ok odhi kendo kinde mopango nodwa dhi dala nyaka rom kisran matame dhi e dala wan gi jomoko mawuoyo ni kadhi e dala kaduogo kapango to kisran nyaka luwa wach mochido chunyi kod dhi e dala nikech dala kidhi to hawo marach duogo kodi iwinjo nitie Nyasach Israel minyalo yie kuome kineno ka weche tek kodi en to onge gima nyalo tame kata obed gima nolos manolam Yesu ka Nyasaye nigi teko mar muko lojno kendo ketho tij jachien koro gimomiyo gik maracho siko kodwa wadagi Yesu ja Nazareth jal ma jawen ji richogi Muma wacho ni aye ng'ama rach rach nosik kodi to gineno kosiko kodi ma kata inwang' mana tich maduong' miyude pesa maber to gima pesa miyudo tijno konyigo onge. Wan gi ji machamo pesa madongo man gi msara maduong' to gima pesa no konyigo onge kendo kidhi miluwe kama odakie ipenjo to mae ng'at cha adier kich maisha ma en go ok chal gi oreya mar pesa monwang'o. Jachien odagi ni kata inwang' milion to milion rumo ma ok okonyi midong' gi stress ka milion okeloni mana stress to nitie ng'ama komulo milion to milion miye kwe ma chieng' nine kodongo monya to in magi rumo ma ka koro mikia gimoketo ladhruok kuomi en jachien omaki osandi nikech pok iwalo Yesu. Ma wuod Nyasaye, jal manyalo gonyi, manyalo wari, manyalo ketho teko mag jochiende manodagi ni ber ok ine. Wan gi dala ma jachien odagi ni gima ber ok bedie. Omera kata inyiewo mana dhiang' nidwa pidho e dalano, dhiang'no biro tho. Kok otho to dalano ibiro yudo ka jokuoge a mabor to gikalo mier te ma dhok nie igi. To dalau mitwe dhiang' ariyo kende mibiro kogony dhok modhi. Jachien ma dalano ok dwar gima ber. Kok Yesu ema ikawo mondo obed ni jarit kendo ruoth mar, mar ngimani, onge akweri kata idak kapango, ibiro dok ka ng'ama ok nopango. Donge wan gi ji mane otiyo mochamo pes madongo ne gin ondigi kata e kambi ama ne gin contractors mane mako tije madongo. To adier kata kidhi ng'iye sani kanyo odok dala, ok ochal ng'ama notiyo, odak maisha machalo ng'ama ok notiyo. Jochiende nolaro kode gik monong'o ma nomaye te, onge ber ma en go. Okinyi ma kawuono ayalo Yesu jateko, jal manyalo chungo gima otamo ajuoga. En motamo ajuoga nyalore kuome. Nyaka motamo sombi, momiyo in profesa to kong'o loyi lai longu profesa ma in go. Imadho mating'i kod bodyguard kisoyi e gari ka gunia. Nikech jachien orani, to in ineno ga ni riek. Kendo kiwuoyo kodi to wiyi obalo ok inyal fwenyo. Tineno gima timino en gir ura ma dalau momaki motamo riekoni. Kata ibed daktari ma jachiedh ji mong'e en ma ji muonyo gi sindan michuoyo ji. Ing'e nyaka baro ji kuom tuoche mantie. To nitie gima oloyi gi daktari mari no. Duge jachien nyalo tami kendo to in daktari midag musumba. Itedri kendi tidak maisha mok chal kodi. Nikech gima timino koro to ka en to kalo somo. Mano to koro okalo rieko mar ng'eyo mar buk. En odwaro Yesu kende ema nyalo loye. Adima gin joma lich ahinya ma ji ong'eyo ma kawuotho tineno ka en wuod dhano. Kata kamano, jochiende omake moloke dhako. Mano gima odong'o kode matime. Mano siri ma mare ma ok onyal fulo nikech okuodo wiye. To wan gi Nyasaye mahono ma gima tek motamo medicine. Yesu wuod Nyasaye ema nyale kende. Muma wacho ni yaye ng'ama rach, rach nosik kodi. Ichamo go olemb timbeni. Gik mineno maricho matimrenigo e kaka ichal. To kinyalo kawo Nyasaye, Ruoth ja adiera, Nyasachwa jakech, onyalo timo maber ng'ato ka ng'ato. Onge gima tamo Nyasaye ka ng'ato yie. Gimomiyo wasandore, gimomiyo waneno weche matimregi en nikech pok wawalo Nyasaye gadiera. Ok onyiso ni ka ng'ato yalo to nyiso ni ng'ano walo Nyasaye gadier. Inyalo yalo wach Nyasaye, seche moko to nitie timbeni moko be ipondogo. Nyasaye wacho niya, wachuru kuom joma kare ni piny obiro dhi kodgi maber, nimar ginicham olemb timbegi. Yaye ng'ama rach, rach nosik kodi, nimar ininwang' kaka tich lweti obet. Wan gi mon makayo gima ne gichuoyo. Nikech ka nitin nitimo gik maricho nigolo iyi ninego nyithindo. Sani koro gik ma nitimogo omiyi ineno chandruok. Wan gi dhako ma ka nindo gotieno leko nyithindo ma dhodho thunde. Kata kamano, kochiew to oyudo ka en mana kende. Jok ma nyithindo ma nogolo e iye tinde eka ywakne. Mano gima okalo riekoni. Mana Yesu kende ema nyalo weni richo mar nek mane itimo mar abortion ma wari michak ibed dhano. Okinyi kata ibed dichuo ma nokwele e kindene machien to gik mane ikwalo nomiyo ng'ato nokuong'i matinde gik motimre ni gin gik magalagala nikech gima nitimo ma emoluwi ibed ing'e maber ni gima timino nitie kama noaye gima noayeno bende ing'eyo inyalo yie Yesu ma jawen ji richo kata ni inego mana dhano Yesu pod nyalo wari ma wen richo mar nek mane itimo maketi ibed ng'ama kare okinyi kata ibed jakuo bunde mago ji risasi kamayo ji mwandugi isenego ji moko isemiyo jomoko dendgi ong'ol nikech tim marach man kuomi ibed kama iwuotho iwinjo ka chunyi lit kuom gik misebedo kitimo inyalo yie kuom Yesu jawar ruoth nyalo weni midwok bunde ka polis mibed ng'ama kare ma piny ong'eyo nikech nyalore gik misetimo miyo gotieno kendo tileko gik maricho wan gi joma ok nind gotieno kodhi nindo to leko jok mane onego ka deye oneno ka jogo ywak kobet kode machiegni ionge kwe ngimani ibe neno ka gichiegni negi inyalo kawo Yesu gokinyi sani gima timi to in ema ing'eyo to gima okelo gima timi en timni emomiyo gik ma kamago timreni to Nyasachwa nyalo kechi nikech Muma wacho ni ng'ama kare nocham olemb timbegi nikech piny biro dhi kode maber. E pinyni onge ng'at ma nonyuol ka malaika, be onge ng'ama nonyuol kok jaricho. Ji duto te romo mana gi warruok kiwinjo kiyalo. to giyie kuom Yesu to Yesu owenigi richogi. Nyaka juoke ma jonawi osega war mobedo joma kare. Nyaka jokuoge maricho osega war mobedo joma kare. Kata in inyalo wari kiyie ma Ruoth gol richo mineno momiyi idak e chandruok, mibed ng'ama kare ma piny neni. Kata ibed dhako ma malaya ma jachien otamo dak kod dichuo, in chunyi chode wuotho kodi e kor chok ikalo. Isetemo kaka didag dichuo otamore. Kech wan gi maka yudo dichuo to chode ema gole kanyo. Nyasachwa nyalo wari gokinyi sama yale ni miyud odi midag kod kwe. Wan kod mon moko ma dir ngimane ma iye dwaro ng'ama didag kode lakini ok onyal nwang'o. Jachien okete omiyudo mana joma miye ich to ng'ama kende madak kode otamore. Wacho mipidho nyithindo ma wegegi ngima ka gima wegegi nosega tho. Nikech jachien odagi ni ok nyal kendi. To gokinyi sani adwa lamo kodi Nyasaye. E higa ni iyi chunyi ma iye ni mwaka ni Ruoth nyaka igol wich kuot kuoma kendo nyaka abed janeno kilochona. Nyalore kiyie kuom Yesu wuod Nyasaye. Adwa lamo Nyasaye kod ng'ato ka ng'ato manena mowinjo wach mwasomo ma chuny ose amua ne mowacho e ngimane ni an to Nyasaye ni kanyalo timo to kawuono an be adwa dhi e nyime gi chunya ma iye mondo mi otimna. Wabiro lamo kodi Nyasaye. Kata jachien oloro yori mar tich, imanyo ok inyal nwang'o, igo lam to tich onge ni in. Omiyo tinde idong' ka idak e gowi, idak e chandruok, onge ber ma in go. Nyasachwa dhi yawoni yo. Omiyo adwa ni inwang' yie kama inena, ikaw thuolo mondo igo chongi piny kuom yie. Kata ka in gi certificate ma gimanyogo tich, makgi e lweti. Walamie kodi Nyasaye okinyi ma kawuono. Ruoth dhi timo. Kata obed kwe mar ot, jachien otami e kindi gi chiegi onge winjruok udag lweny kod koko gi dhawo kawuono adwa lamo nyasaye ma wuon kwe mondo mi ikwe ngimani adwa nalam kodi nyasaye kama intie go chonge piny mondo walam wuoro maler in nyasaye ma jaadiera baba ok ilokri isiko ma nyaka chieng' ne janeno ma koro osego chonge piny ka chunye dwari kuom wach manade matek matimre e ngimane. Rie badi loch ne dhakoni Nyasachwa, iloch ni kijanani, loch ni e nyakoni, loch ni jaduong' ni gi dayoni Nyasaye. Rie badi japuonj ni jal mamanyo tich ni miye tich, ja matuo matuoche sando japuonj ior tekoni mar chango e ngimane. Erokamano kuom riembo jochiende mag lek maricho e ngima dhakoni gi dichuoni. Aseyie Ruoth ni isetimo ng'wono ne oganda moseyie. Duong' kod pak loch odogni kuom timo tijeni madongo e ngima jogi. Amiyi duong' ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agone Nyasach polo gi piny erokamano kuom Nyasaye misewinjo kuome kendo aselamo kodi. Adwa ni ibed gi yie. Nyasachwa oselocho kendo gima ikwayo osetimo. Step mikawo en dwaro kanisa kama iyale injili mar warruok mondo idonj e kanisa iwinj wach Nyasaye mondo imed lam kodi Nyasaye mondo Nyasaye chop kodi e dwaro mar chunyi. Mane hatua monego ikaw. Atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol ajalego mor Malanga e piny Siaya County, dala wan Matera School kanyo. Sani adak e piny Olympic Kibera e piny Nairobi ka. Kendo e piny Kibera e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar biro e kanisa e, mantie e piny Kibera, bi abiya nyaka Olympic stage kata Olympic Primary. Tas igona simu e namba maringo e screen kagi mondo direct kaka ichopo e kanisa kama antie. Ka in e piny Kayole kata Dandora wan gi kanisa kanyo, wan gi kanisa e piny Kabondo. Kin e piny Kabondo area mar Kabondo kanyo wan gi kanisa gigo simu wabo direct kaka ichopo e kanisa man kanyo. E piny Imbo wan gi kanisa Usenge town. E piny Ugenya wan gi kanisa e piny Sega. Wan gi kanisa e piny Ng'iya, wan gi kanisa e piny Mor Malanga, wan gi kanisa e piny Asembo Oyude, wan gi kanisa e kuonde mopogore opogore kuonde mathoth. Kigo sim, wabo dairi kaka ichopo e kanisni ma mawago. O namba na mar simu en 0721 280025 0721 2800 25. Airtel number en 0782 495 083. Inya yuda YouTube account be ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account mara Bishop William Abol. Ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye kanyo. Nyasaye ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.